Jagoro mongirore migao mar loch gwenge Teresia Mbaika oyawo ayanga kar thieth mar mine gi nyithindo e osiptal ma Papo Nditi e sub-kaunti ma Nyakach. Mbaika noten kod jotelo ma Kisumu kotelnegi kod gavana Anyang' Nyong'o, jalupne Matthews Owili, MCA Vincent Obuya kaachiel kod jotend migao mar thieth e kaunti no. Millicent Adhiambo miyowa ler achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Millicent, inyalo nyisowa ni to chenro mar yawo osiptandno ero dhi nade nyaka e thuoloni? Erokamano Milton Jakabla, kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu e sub-kaunti ma Nyakach, kamoro ni Papo Nditi, kama bende jagoro mongirore e migao mar loch gwenge mano Miss Teresia Mbaika oyawo ayanga kar thieth mabiro konyo joma mine mayach kaachiel kod nyithindgi, ma bende en achiel kuom yorego eko mag bero yore thieth e kaunti ni ma Kisumu. An kaendi kod jopiny kaachiel kod nyamrerwa ma bende en achiel kuom jogo machako chiwo yore mag thieth e kaunti ni mondo ginyiswa ni to gin ber mage ma osiptal moyaw kawuono ni dhi konyogi e yor tijegi kata e ngimagi kaka gisebedo e kinde mokalo e yor thieth. Machiegni bochako gi nyinge king'iyo kamera mondo ilerna ni to osiptal ma kawuono yaw kaendi mondo kony mine mayach kaachiel kod nyithindgi, ere kaka dhi kelo yot e tijeu kaka nyamreche e nyamrerwa machiegni bigi kae? Erokamano Millicent, an iluonga ni Joanna Koth Odhiambo, health promoter kowuok Olembo CU e lo nyamreche duto ma Nyakach, ma report e hospital ma Nyakach. Wan gi mor maduong' ahinya odiochieng' ma kawuono ka PS kaachiel gi Professor Anyang' Nyong'o okelonwa hospital ka mar mine kaachiel gi nyithindo. Moloyo duto an kaka nyamrerwa ne mine mayach wase koro yudo yot mokadho nikech chon nyocha wan gi pek, inyalo yudo ka mama muoch kayo to kirifae mondo odhi okonyre iyudo ka onge kuma onyalo dhi machiegni. Mano osekelo pek mang'eny, inyalo yudo ni mano osemiyo mine mang'eny onyuol e yo, iseyudo ka mano ero osekelo thoe mag mine. To koro mor ma an godo sani nikech osiptal koro oseyaw machiegni ka eri, yot ma wan godo wabiro rifa mine kendo gibiro yudo kony makende machiegni moloyo. Ago erokamano ahinya. Erokamano machiegni bi gibuta kaendi mondo ichakna gi nyingi mondo inyisa ni kaka miyo ma bende osedak e gweng'ni kuom higni moniang' kendo nyalo bedo ni kata gi yawuoti moko kinde manonyuol chon nyalo bedo gi midhiero mopogore e yor osiptal manonyalo dhiye. Sani okelni osiptal machiegni, inyalo wacho ang'o, ere kaka odhi konyo ngimani kata ngima jodi kata ngima jogweng' ma kae? Chak gi nyingi wawa makni. Ago erokamano. Nigi nyinga an Karen Geta, an mama mawuok Papo Nditi ka kendo an e Papo Nditi chiro ka, awuok around ka. Adwa go erokamano malich ne Jehova Nyasachwa motimonwa maber mwayudo osiptal ka. Wan osiptal mokel kawuono ni okonyowa mang'eny nikech an ndalona ne wanyalo nyuol mane mier tema ne nyalo yudo ni ji mang'eny ne tho nikech nyuol e mier. Jowa mang'eny ne tho nikech ne onge osiptal. Ne icholowa mana gi jomoko ma mine ma kor gweng' to ji ne tho. Sani osiptal mobiro ni okonyowa kabisa nikech nyithindewa mondo yawuotwa ka idhi osiptal to wayudo osiptal machiegni. Kane osiptal ni pok obiro to ne waras gi ji mana Kisumu. To samoro jomoko ne nyuol e kor wang'ayo, jomoko ne nyuol mana e stage kapok oyudo mitoka, kapod irito mitoka. Omiyo ago erokamano osiptal mobiro machiegni ni onge ng'ama nyalo tho nikech nochole marach. Daktere ni kama qualified, omiyo wamor kabisa ne gima Professor Nyong'o timonwa, wan wakonyore nikech sani kata ka ng'ato nyuol ne obiro marach to wantiere kar kae gi daktere odhi konyore. Ka kamanda ago erokamano ne Professor Nyong'o. Erokamano nya machiegni mana mapiyo kaka ng'ama dichuo, ang'o minyalo wacho e wi yepo mar osiptal ma biro konyo mine kod nyithindo kae? Erokamano. Okay. Erokamano ahinya. An Shem Miller, retired teacher. Gimukel kane is a great thing to our people. Earlier, nyocha ne ka mondwa nyuol, to samoro nitie complication ka nyamrerwa osetemo motame, koka ni yori tere Kisumu. Dhako ni thoe wang'ayo kata kapok ochopo Kisumu. I can remember ni ndalo moyuora mono ne tuo te wino kia omoke no tho kochopo kapok ochopo kata Kisumu to tho. Omiyo we are so grateful. Igene sani koro wan gi yore bende ma jumbe adadu mokelo, Vindadi okelnwa yore mabeyo makara
mtokni be koro nyalo kelo ji kama chiegni kabisa. Omiyo wago erokamano ahinya ne PS collaboration gi yawa ebo governor Professor Anyang' Nyong'o. Gimotimo ni duong' moloyo hospital mocha nitie kaendi. Omiyo wan very very happy. Thank you. Mana kamano Milton, osiptal ni no yawe kinde seche moko kar saa 6 seche mane jatend migawo mochung' ne weche mag loch gwenge no chopo kaendi kaachiel kod gavana ma Kisumu gi jalupne Manongire Anyang' Nyong'o, kuma bende ne giwuotho e wards duto ka girango chal mar osiptal ni ka bende en kanyo makoro long'o mar biro konyo ngima nyithindo kod joma nyuol. Ka bende odiochieng' manyoro osiptal ni endi ne okonyo miyo mokwongo kata ne gibedo kod nyuol margi mokwongo e yor pala ma bende nodhi maber ma nyathi kaachiel kod miyo mane okonyore no ngimagi dhi maber. Mago bende weche ma bende pod ang' ne wayarnu e seche manyime mondo watang'nu e kinde mane jagoro mongirore kaachiel kod gavana ne odhi mobed kod miyo no piny ma bende ne gimoso nyathi kaachiel kod miyo ni kendo gigo erokamano ne lakteche mane okonyo e yore machalo kamano. Ka kamano taduoko ni kionge penjo mondo idhi nyime kod weche wambe wamed fuono kendo wakaw mago mabiro gi e thuolo ni endi. Waneno ka gavana Nyong'o kaachiel kod jatelo mongirore migawo mar loch gwenge ochiegni golo twak margi mondo wawinj anena ni to ang'o ma gidwaro wacho kotenore kod yepo mar osiptal ni kaende. Milton. Erokamano ahinya, erokamano Millicent Adhiambo kuom ripot ma jaber kowuok e kaunti ma Kisumo. Ka wadhi nyime